Ilike Gode mano jakom Kenya Riders and Owners bodaboda sako etwaka ilika luore koda nondo mabende NTSA nogolo diching manyoro wang'iyo ni nondo makamago joriemba piko 1148 osewito ngimagi masiche mag apaya to joriemba piko gi joma giting'o mago ma kinde mathoth luongo ni pillion passengers 435 bende osewito ngimagi. Ang'o matimore e sekta mar apiko nikech kwang'iyo kata kwan joriemba apiko mosewito ngimagi ni malo moloyo kata kwan derepe. Kwan derepe en 403 to kwan joriemba apiko gin 1148. E sekta mar apiko ka ritruok nyalo bedo yo machalo nade inyanyate kindegi mag sikuku ke Gode. Thank you, Joy. Kar riemba apiko ka anyalo wacho ni serikal nokelo apiko mondo konywa kaka ruoth miluongo ni Mwai Kibaki nokelonwa gino mondo okonywa. Yes, no, okonyowa lakini be onegowa. Kwadugo adiera e ndara ka mana kaka ja NTSA owacho ji nigi rikni dhano ok luw chike. Mano mokwongo ema hinyowa. Mara ariyo iyudo ni be kata mana jok mawuotho gi tielo ng'ato keto earphone to ng'ado ndara. Aparo ni nyocha ineno gimotimore Ngong Road but Adams kanyo. Dhano ohinyore kanyo karibu dhano madhi mana 10. Kech mana ng'ama ne ng'ado ndara. Embo ng'ado ndara sama nok mare. Okalo ga jukuru japiko kaka obiro koa malo to odonjo kuome. Koro apiko kaka ne luore be omiyo dhano no hinyore. Koro mwawacho ni en mana ni education ma jogewa olak because iyudo ni ng'ato puonjore apiko kawuono kinye ne ndara. Koro iyudo ni magi gik makelo masira ndara kaka nyocha kana wuotho e gwenge mag Nairobi ka ayudo ni nyithindo matindo sani pikipiki moro obiro mok morni mar electric ni. Koro iyudo ni nyaka nyathi mathin maonge ID omi apiko riemba apiko to ting'o nyewetegi adek. Koro iyudo ni be oginyal tayo apiko no maber. Koro iyudo ni mag gik makelonwa sida e ndara ka. Koro an akawo kaka patik na mako nyithindogo watero iye tang'iso obila oluongo wuongi. Koro ka wuongi obiro to nyithindo gi nyalo we to wuongi ng'ama nochiwo apiko no oket iye to wadwa neno ni akiot obedo neno otergi e doho mondo wane ni sekta ni wanyalo rieye. Wan kaka japiko watemo rieyo korka korwa alafu speed be mainyowa. Iyudo ni ng'ato riembo pikipiki okia ni en speed bade. Maparo ni NTSA onego kelnwa gimoro miluongo ni inspection ma geche dhiego. Apiko gi odhi inspection. Magi gik ma kelo ginene. Kech ing'eni ambe mokwongo naneno ni inspection rach lakini nadhi ayudo ni en gima ber. An mara apiko na atero ga inspection. Ichulo mana Sh1,150 titero malo kuchiro ting'iyo ni apiko maber mami nyaka receipt. Koro ang'iso NTSA be okawe okang' pikipiki gi odhi inspection. Mara adek iyudo ni ng'ato riembo apiko okia timing mar change oil brakes go. Yani kaka nonyiewo pikipiki ng'ato dwa bedo gi brakes almost higa gi wiye pok otimo ne kata mana service. Ang'o momiyo mae timore?